Nyakwaramogi Ajwang', e seche ma koro josiasa moko nyiso mor margi tok yombo e kombe mopogore opogore mane gilaro. Moko kuomgi to koro muodo lakgi. To gin josiasa mage? Duoko mar yiero manobagi tich ariyo tarik 9 dweni koro weyo josiasa moko mosebedo e paw siasa kuom kinde malach kod lit gi muodo lak tok kane oyombgi. To gin josiasa mage? E ng'we laro kom gavana, jotelo morem gin kaka gavana ma Meru Kiraitu Murungi ma koro dok dala tok kane oyombe e ng'we laro kom gavana mar kauntino e tielo mar ariyo kod otiko mar Development Empowerment Party. Moses Kuria mosebedo jaod bura ma Gatundu South chakre higa mar 2013 oyombi e ng'we laro kom ma gavana e kaunti ma Kiambu kod otiko mar chama cha Kazi. Kokalo e yor tudruok mare mar mbui, Kuria oyie gi loch kowacho ni koro odok timo tijege mamoko. Lee Kinyanjui mane geto bedo gavana ma Nakuru e tielo mar ariyo kod otiko mar Jubilee sani koro muodo lake tok kane oyombe koda Seneta Susan Kihika mar UDA mane gilero godo. Ka Seneta ma Kirinyaga Charles Kibiru mane olap dhoge ndong' ne kom gavana ma Kirinyaga kod otiko mar Jubilee bende koro muodo lake. E ng'we laro kom seneta, jaod bura machon ma Mukurweini Kabando wa Kabando mar NARC Kenya mane geto kom seneta ma Nyeri olo kendo koro oseyie kod loch makamano. To e laro komno mar od bura, moko kuom josiasa madongo modong' oko gin kaka Amos Kimunya mar Jubilee ma en jatend jogo mathoth e od bura mamalo molo e ng'wech mar laro kom od bura ma Kipipiri, komno mosebede kuom higni 15. En achiel kuom josiasa manogo badgi piny kata ka IEBC pok olando duoko margi. Kimunya nobedo jatend jogo mathoth e od bura e higa mar 2020 tok kane othul oko e lemono jaod bura ma Garissa Town Aden Duale. Kimunya owuok oko mar oro puoch gi pak ne Wanjiku Muhia mar UDA ma sani koro dhi bedo jaod bura manyien ma Kipipiri. E kaunti ma Kisumu, Olago Aluoch mosebedo jaod bura mar Kisumu West kuom higni 15 gikone weyo komno ne Rosa Buyu. Olago Aluoch nohango bedo jaod bura ma Kisumu West e higa mar 2007 kod otiko mar ODM kama bang'e nodhi e duond bura mar Ford Kenya kama noyiere kendo e higa mar 2013. Nowuok e duond bura mar Ford Kenya odonje MDG kama nogeto mar mondo mi oyiere kendo. Fred Ouda manobedo jaod bura mokwongo mar ODM e gwenge mag Nyanza e rem e welo mag ODM kendo chung' kar kende e laro kom od bura ma Kisumu Central ochako lo e ng'wech makamano ka koro oweyo telo mar Kisumu Central e lwet ja ohala Joshua Orona. Moko kuom josiasa ma bende osegoyo badgi piny oriwo Kanini Kega mar Jubilee mane laro kom od bura ma Kieni. Jaod bura mar Ndaragwa Jeremiah Kioni ma bende en jagoro mar Jubilee mosebedo e od bura kuom higni 10 oyie loch ka bende nowuok oko mar oro puoch gi pak ne George Gachagua mar UDA ma sani dhi pong'o lemo ma kamano. Naomi Shabana mar Jubilee bende olo tok bedo jaod bura ma Taveta kuom higni 20. Jalup spika mar od bura mamalo Moses Cheboi mane geto yiero e tielo mar 4 kaka jaod bura ma Kuresoi North oyombi kod Alfred Mutai mar UDA. Ka Kimani Ngunjiri mar UDA bende olo e ng'wech mar laro kom od bura ma Bahati ka oloye kod Irene Njoki mar Jubilee ma bende nyien e paw siasa. Ngunjiri nowuok e duond bura mar Jubilee kodhi e UDA kama nogeto mondo oyiere e tielo mar 3. Moko kuom josiasa mag UDA ma bende olo oriwo Nixon Korir mane geto kom od bura ma Lang'ata, Cliff Ombeta mane laro kom od bura ma Bonchari, George Theuri mane geto kom od bura ma Embakasi West kod Nelson Havi mane laro kom od bura ma Westlands. Jochung' kar kendgi morem e ng'wech gin Jasper Mudhomi mane geto kom od bura ma Imenti South kod Alfred Keter mane geto kom od bura ma Nandi Hills. Kata kamano, thothgi osewuok oko kendo oyie gi loch ka giwacho ni jopiny ema ong'ado bura kendo gikwayo hawi maber ne jotelo moyier. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwa Ramogi Ajwang'.